sirikal William Ruto ni sirikal mosebedo te piny Kenya ma sirikal mondiko joluo te mang'eny moketo nyaka joluo e powerful positions mapok mabedo nyaka nene and my sirikal mo break record e piny luo mag positions man pok wanene e piny luo kawuono waneno so kaluwore gi mano onego bed ni duol cha motelo gi nyikal obed piny to gindik barupe ni to jowa nikech pande wacho ka ni nitie positions mang'eny ma samoro dong' ma ok landi ma mano ber nikech ji retire every day sirikal ting'eyo ng'at mowuok e Nyamkago kata ng'at mowuok Siaya lego to ok bing'e ni position moro dong' to MP to dong' ng'eyo governor nyalo ng'eyo senators nyalo ng'eyo nikech gin e sirikal throughout gin e committees gin e ang'o gin e gigi throughout so jowa kobedo piny modong' e piny kucho kowere gi siasa mar akweda mar ng'ano ok ng'ato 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 gibed piny giriwore ka giseriwore to giwacho maber ni kawuono wadakawo delegation mar MPs 26 manie piny luogi wadhi limo Dr. Raymond Omolo official visit to office Harambee House 4th floor to Raymond Omolo ok nyatamre nikech an samoro kaka an japiny mawuok Kanyada ok anyal gocho ne Raymond Omolo to MP na nyalo kogocho ne to biro wacho ni an gi problem wacho Kanyada biro iri kwa dhi kamano kwa wacho ni gidwa dhi limo officer Attorney General Mrs. Oduro ok bitamre to ka gidhi e liel iyudo ka samoro MP wacho ni mbale gin wachiwa mago expert wan waonge kono wan koni to ma MP ma jogege e constituency morito 90% mag yudhe onge gi tije ipani mano be ng'ada konyo ng'ato so yudhe gi bakwayo ni seche ma MP obiro ni kamano to biro gi CDF monik ni GK gi mafuta mar sirikal to kotuo seche go kata ka malaria moro go e piny kanyo tikawe ka obedo ya lifted ito wi kidong idoko bunga kata manyata wagone jogi koko ni wanyis gi the truth ni we wuondowa ka wauru tero akude gi mondo wadhi tijewa erokamano wach mari mogik minyalo weyo godo jo Kanyanam kawuono sa oserumo ka osako an mokwongo akawo nafas ni mag wero kamano and amor ni sirikal gi maber Victor kendo sirikal gi mamit nyaka nabede sirikal kawuono neno lokruok matin kindo sako mane ja opposition mane gi pande go sako ma ja sirikal and an amor ni jowa te and I believe ni sirikal ing'eni wacho gania jo usiko ni waonge gi ndikruok dhako mikendo mindikori go samoro arus nyaka thore mugoru marach mu wit ring to dhako mikendo maonge arus kunya dak kendo ji mang'eny jo mane ginteno mabe ma successful gi noko timo arus kata mine wagi noko timo arus to be one successful koro keny maonge arus malemo kende mantie ma ji lemo Jumapil ke Jumapil kata ngeso ka ngeso ber molo keny maniga arus ke arus nigi chike mang'eny omiyo joluo donje keny maonge arus en keny maber kabisa mantie osako to ting'o pande ke kala sani pande wacho ni gi travel gidhi oko mar piny nikech teko mar sirikal William Ruto miyo gi blessings mag wuotho e pinje ma oko denye onge William Ruto ni denye wacho jakomo kodwa denye pande ni mana ka wago mana kode mbaka ka so miyo sirikal ber wadonjo e sirikal wa support jowa to molo mogik awacho kawuono TV bar Citizen ka jo piny luo kawuono kikinende nikech Dr. Raymond Omolo kawuok kata wadok wadhi prepare wadhi du kaka kawuono gotieno wane jeke live gotieno kawuono Dr. Raymond Omolo mondo winj weche maber kuom wuod Nyasumbi uwe mawieri ka ahinya ko kamano to erokamano Nyasaye mondo gwedho gande luo erokamano Merry Christmas ang'eni ma kamoro nyalo bedo giko mar biro ni e higa ni ang'eni pod nyalo luonga igeni Christmas pod bor pod an Nairobi ka throughout koro ka nitie wach monti iluonga nikech an ing'eni wan injich Raymond Omolo gi William Ruto mwalando gi riwruok mar oganda luo mondo mi jogo luo oriwre erokamano ahinya Pande wach mari mogik erokamano VJ achak gi wacho ni Oka Travel osako samoro nyalo keto mi